Osewacho ni William Ruto ema nyaka sani e ker ma pacho kae. In kaka ja Migori, wamor ni odiochieng' ma kawuono onge koko moro amora. Nyaka sani, in gi paro mane kata chalo nade kochakre sani? Erokamano. Migori ka wan gi kwe, president mane oyier wasekawo ni en kamano. Gigo osebedo maber. Kendo president oti kodwa kaka kanyakla mag jo Kenya, mwambe wayie ni wati kode. To kik owewa nikech ne wan oko ni ok wagochone. Wan be wan mana jo Kenya. Koro wayie ni mondo wati kode, en be mondo oti kodwa. To gigewa mondo odhi mbele nikech en president marwa. Waseyiere gi sani nikech en Ruto. Doho oseng'ado bura. Wan waonge teko. Gima doho ong'ado ema nyaka watigo. Koro kaka wan jo Kenya kama, wayie ni mondo Ruto oti kodwa, wan be mondo wati kode. Mano e kaka wan wadwaro to mondo tich odhi mbele. Erokamano, wakawo pach ng'ama chielo, adwa ni chori machiegni, chori machiegni ka. Adwa ni chakna gi nyingi to nyaka sani koro doho osegolo duoko, osejango duoko mar jatend piny Kenya. In kaka ja Migori, geno ni ne en mane to gi duoko mabedo koro golni, ikawe nade kaka ja Migori? Oh, an gi nyinga iluonga ni Steve Biko, aya ja Migori ka. To kaka wasebedo ka warito doho mondo ong'adnwa bura, mondo wabed go pre president wang'e ni to en ng'a. To kaka gi sani wasewinjo ni koro Ruto ema nyaka koro telnwa. Wan jo Migori wan gi kwe kendo tijewa nyochung'. Kendo tijewa koro nyalo dhi mbele ka ji nigi mirima lakini ne waseng'iyogo. Kendo kamano Ruto koro oti atiya mane ng'at ma oseyiernwa. Koro kamano wago erokamano ne duoko moduogonwa. Ero kamano. Erokamano adwa ni ami ami ng'ama miyo thuolo bende mondo koro wuoye. Adwa ni ichakna gi nyingi to duoko machal koda mae in koro ikawe nade? Iluonga ni Irene Adhiambo, aja Migori ka. Gima afwenyo ni ok achak ago ombulu nikech president oseyier Kenya ka. Kelo aket gi pa. Wera aketi maber. Aya, an iluonga ni Irene Adhiambo aja a Migori ka. Gima ang'eyo ni election ma Kenya aweyo. Nikech president oseng'e nyaka gi court. Ong'e president to Raila koro nosesingore ni Baba Kenya nitie nyaka nyithindo dhi somo nono nyaka university. Koro an wach election ma Kenya weyo.